Ramogi kamara maintiere agenendo di cingmari dhieyo makare machiegni e chenro mar Migago kamagi kuom weche mawaikoni. Oula omonjo kendo rocho chenro mag wuoth e boma ma Mombasa bang' koth maduong' chwe. Joriem nyamburko mating'o jowuoth biro dok e pim mag thieth kod penj mag riembo e ndara kapok giloko lesen maggi makindegi orumo. Obila ma Malindi medo manyo ringre joma ichech ni noiki e bungu Mashaka Ola kaluwore kod puonj mag din magalagala. Machiegni nyaka Ramogi weche manyien mag Migago pani nyalo oronwa ote mar chuok e namba menari 3 bende wantiere mbui mag oganda kama oting'o Facebook Ramogi TV, yudowa Instagram, yudowa YouTube kachiel kod Twitter. Machiegni nyinga Simfroz Okinda. Jodak e boma ma Mombasa nochiwo kod midhiero mar oula kalore kod koth maduong' mane ochako chwe chakre saa 9 kogwen. Oula mapek omonjo udi kod kuonde wala kendo ketho mwandu mag jodak ma osebedo katemo ywero pio ulano. Chenro mag wuoth kod wala bende rochore kaluwore kod pi mang'eny mane opong'o nderni e boma ma Mombasa. Achiedh nade omako jodak ma pi odino negi e udi ka bende ok ginya chopo kuonde thieth kod kuonde mag timo ohala. Hashim Chaka. Sisi hapa biashara zifanyiki sasa hivi. Sababu hata mimi mamangu mwana biashara. Mvua inyeshe mpaka sasa hivi hakuna biashara kwa sababu maji yamejaa, hata mtu atakuja vipi paka hapa. Watu wengine tunatarajia watu wengine watoke pale vipi? Hakuna mtu anakuja, juu maji yamejaa pale, amekuja yeye mwenyewe ni shida pale huko. Amezungukwa na maji. Hii maji inaisafanya nipate ugonjwa kwa sababu tangu saa 11 nimekaa tu kwa maji. Vitu zangu zinaogelea, mandazi zangu zimeenda na maji. Kwa hivyo naomba tu usaidizi. Mvua hii imenyesha kuanzia ilikuwa kitu saa 9. Mpaka saa hii tunavyoona bado inaendelea kunyesha na imekuwa na madhara kiasi kwamba kupita kwetu kuweza kwenda hospitali hatuwezi kwenda. Hata kuweza kwa watoto wetu kupeleka shule hatuwezi. Na kipindi hata hivi tunaona kwamba kipindupindu ndicho kinatuangalia sasa. Magonjwa yamekuwa mengi na sasa hatuwezi waleta hospitali kwa sababu sasa mapapitiki madaktari wamefunga hospitali. Maana hatuwezi kwenda hospitali. Mashimo pia kwa hapa yameziba ambao hapo tunahitaji washimiwa waweze kufika kutusaidia kwa ajili ya kufungua mashimo haya. Kawadhi nyime ni jodak ma Bobasi obago ng'anyo kagikwedo chal marach marapaya mawuok Igare nyaka Nyachieke e kaunti ma Kisii. Jodak nopidho rabolo e chuny ndara kanyo kaka yo mar nyiso mirima margi kod kethruok mar ndarano ma wachore ni osebedo ka igano agana ni biro losi. Jodak magwengego wacho ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka los ndarano ma otudo gwenge mathoth e kaunti ma Kisii. Rach marapayano bor mare okokalo kilomita 15 wachore ni oseriembo johala mag weg nyamburko makoro tiyo kod apaya mamoko. Chai iko kwa buying center aiendi bila nimesema hii watoto wanafanya mambo ya potapota walichukua roni wameshindwa kulipa kwa sababu hakuna biashara inafanyika. Sana ikinyesha huwa hii barabara matope ndio inashika mguu ya pikipiki haiwezi kasunguka. Juzi amelima hii barabara akatuwekea matope. Hata afadhali angeiacha venye ilikuwa kutoka kitambo. Juu ilikuwa na mulamu yenye ilikuwa inatufanya tunapita, lakini sasa hii hatupiti kabisa. Mpaka hata wale wenye ni wagonjwa hawezi kwenda hospitali sababu barabara ni mbaya. Sasa tunaomba mjumbe wetu wa Bobasi Innocent Obiri Momanyi atutengenezee barabara fenye aliahidi wakati wa kura. Jalop jatend piny Rigathi Gachagua ne owuok tung' mosuo kod minod jatend piny mokwongo Mama Ngina Kenyatta kuom weche mane owacho e kinde mane ochulo ne Field Marshal Muthoni wa Kirima gowi mar bengi maromo milion 4.7 ka oduoko Mama Ngina. Gachagua ne onyiso Mama Ngina kod anyuola mar Kenyatta mondo opogne jo-Kenya jokedo mag Mau nus lope margi. Chris Owino nigi ler.
Kata odokoni Mama Ngina Kenyatta ne ocholone achiel kuom jokedo mag Mau Field Marshal Mudhoni wa Kirima gowi mar bengi maromo milion 4.7. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua to nen gi kwayo machielo. Ka oloso e kaunti ma Nyeri, Gachagua ne onyiso Mama Ngina Kenyatta ni yo maber mar konyo kendo duoko erokamano ne jokedo mag Mau en ka anyuola mar Kenyatta opogone gi nus mar lope magi. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau. Hata kama hawajasaidia kutoka 1963 hawajachelewa, sababu Mau na watoto wao wako na shida. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua Mau waangalie hata kama ni nusu, wape watu ya Mau na watoto yao ni kiwemo. Sindio? That's all we are asking. Hakuna shida, they are not late. Mama Ngina Kenyatta ne orwako Field Marshal Mudhoni wa Kirima e dala ne Mamudhaiga chieng' tich ang'wen kendo chulo ne gowi makamano kaachiel gi nyiewo ne ot e kaunti ma Nyeri higa mokalo. Wale wenyewe walikuwa msituni kupigania nchi hii, mnawaona wenyewe, kwa sababu siku hizi kila mtu anemjuaji. Tunafanya kazi nyingi ya nchi hii, kwa hivyo mimi nashukuru sana, na nyinyi mkiwa watoto shosho wangu muendelee kuwa na amani ya nchi hii. Gachagua kod josiasa mag Kenya Kwanza kata kamano ne wuok tung' mosuo kod anyuola mar Kenyatta magiwacho ni gilope mathagalany, lope male mag bungu ema kwayoe e kinde ma jogo mane okedo ne loch ma pacho kae to dak kawiny. From 1963 they have never both had. Now that they have come and they are saying they are concerned na watu ya Mau watusaidie, because wenyewe ndio walichukua mashamba yote ya Mau. Swara ndizo zinakula huko, zinatembea huko, hakuna kazi inaendelea kwa hiyo mashamba. Mau na watoto yao wanazikwa kwa public cemetery. Ne odhi nyime kod wacho ni oikore mar choko jo Mau duto kod anyuolagi mondo dhi omigi lope poni anyuola mar Kenyatta uyie mar bwaso negi bath lo margi. Nauliza hao tu kama wamepata hiyo roho Mungu amewaguza kuonea watu ya Mau na watoto yao huruma, wa consider, because hii mashamba ni kubwa sana. They actually don't need the land. It's too much. If they can consider even half of that land they took from Mau, watuite. If they want my services, I can organize the Mau. Tuongee hiyo maneno, watukatie mashamba nusu, tupatie hao title na hao waendelee na hiyo ingine. Hakuna shida. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Kisumu koro chano chako dhialo thuondi ma osekedo ne boma ma Kisumu kod alwora mare neno ni wich ok owil kod gigo mane gitimo ma oseting'o nying Kisumu malo. Chenrono ma otisi ni Kisumu Hall of Fame ibiro chuog e kar romo mar Mama Grace Onyango Social Center, kama ibiro gur pichni mag thuondigo kod sigandgi e wi kaka gisebero nying Kisumu. En paro ma okel kanyakla kod tend kaunti ma Kisumu gi jogo makedo ne ratich oganda mawacho ni mano kende e yo mar parogi. En kar nyisruok mabiro ting'o jothumbe, johala, jotugo, jopuonj, josiasa, jodolo e kind joma moko. We're also going to look at the issues of inclusion. Wadwa sidho jowa mutiyo matek. Koro gini chakre kawuono to kochopo December to wabro bedo gi ji ma wabro sidho ni jogi to notiyo ni Kisumu. Omiyo Kisumu obedo kama duong' kaka Mama Grace Onyango mane meya mamiyo mokwongo. Koro mae momiyo wan kawuono kae wan gi twak to waseloso to pod wabro loso. Kwa bed bana ni warango mana konya achiel, warang kuonde te man jok ma ochako Kisumu Hall of Fame ma wachako higani bo bet nigi bongiso ji ranyisi ma chieng' moro ne wapar ni jok mopogre oloko ngima ma Kisumu e yore mopogre. Kata ne en bed ni en e theatre, in music, in film, kata en mana daktari moro, kata en mana ng'ato mawer mamit, jamiel mamit, ng'ama bed ni samoro ne loso kata mana yie malong'o. Magi jok maduto osebedo ka nigi impact e Kisumu kaendi. Jogi emodore mondo wa recognize to warwako mondo mi wapachu. Gigo duto pichni wabro kete hall kae mineno matindi luongo ni Mama Grace Onyango Social Hall ka.
Emobro keto pichni mag yawuoyi mosetiyo ne Kisumogo ma kidonje hall no tineno kendo waketo ndiko mar gik ma gisetimo ne Kisumo. Tok puodhe kod od bura mamalo wang' duto koro keti kuom jakom manyien mar duol makedo gi mibadhi EACC mano David Oginde e kedo gi mibadhi motimo newe pacho ka koka okomno ayanga. Jaod bura mamboni Erastus Kivasu wacho ni puodho Oginde nyiso ni jaod bura nigi yie kode ne biro kedo gi mibadhi ka koro gikwaye mondo chop kare geno margi. Kivasu ne loso skund primar mamboni e kinde nyasi mar iko Tabitha Mithuka ma en wat gi jaloso elo EACC Eric Ngumbi. Chieng' tich ang'wen od bura mamalo nopuodho welo mar Laktar Oginde ka koro rito chamo muma mar apisi. Bishop Oginde kao karak Bishop Eliud Wabukala motieko kindene mag tich. Dr. David Oginde ndio hawe chairman wa Ethics and Anti-Corruption Commission. Tunamtakia mema. We hope he is going to finish up the corruption that has been in this country. Without corruption, this country can go far. With corruption, this country can go anywhere. So it is now his duty to go to the devolved offices, to go to the national offices and clean. Ramogi gikanyo akwan mondo wakaw yo makwongo e chenro mar Migago asomo kuom ote mabendu Rosim Frost Ramogi TV ler makmana ni piny orumo jowadwa mag Kenzi otimo kwero gi nyikwa Ramogi Ajwang' mamina Avril kane game Rabur bende David Otieno wacho ni en Ramogi maler makmana ni weche mag ywaruok gi minod jatend piny machon to Rigathi onego were godo. Bende Nancy Opio wacho ni neni makare kantiere e gwenge gi eki mag Mathare. Ramogi TV ler akwayo ni hawi maber mar giko odira. Ero kamano nyakora Ramogi oyo matin waduogi weche mathoth e Migago. Imeenda kabisa. Hapo nyuma nilikuwa naona ni wanaume wanashinda, lakini last week nikaona mwanadada ameshinda. Na mimi nikapata motivation, nikasema kama yeye ameshinda why not? Kwa hivyo nikajaribu na leo niko hapa. Kaende jackpot is real. This is reality. I am a winner. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Jumapili. What? Sani okensa madondo giwiche manono. Chak lemo. Tielo mar ariyo mar osekethore. Kik bai. No. Adwa rakra go 1-on-1. Sani. Kochakore saa 2:15 otieno. Obigo boto. Okaw sufriechi ni mano weba. Mana e Winam Cinema. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. E pewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance,
alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4# mondo mi yud bima boda. Machiegni kendo nyako Ramogi, jokuoge ma orwako lepo bila ne omonjo tesen mar uso mauta mag nyamburko moro e gwenge ma Makueni kendo ma jotije makanyo omenda kod mwandu. Wachore ni kar saa 8 otieno joma chuo madirom 5 ma orwako lepo bila ne omako jotije mag Delta Petrol Station Nguluni kendo loro negi e ot moro mane gitweyogi magimayogi omenda. Tipo mag wang' dede nyiso kaka ne otwe jokuogego ma olornegi e ot moro. Kabende ne jokuogego otemo turo dhot mar achiel kuom apise makanyo mondo gikwal mwandu moko mane otamogi chopoe. Nikiwa kwa street kuja kutokea mbele nipatana na wanaume watatu. Wakaniuliza, kuna mtu inasemekana amechapiwa hapa. Mwanzo walikuwa wamevaa kama askari, nilikuwa nadhani ni askari, lakini hawakuwa askari. Wakaniambia tunataka utuambie kama unamjua. Wakati walinipeleka nje ya ofisi, kufika nje ya ofisi nikapata wenzangu na ambao wanauza mafuta wamesimamishwa hapo na wakapatiwa wanaume wengine wawasimamie hapo. Tulikuwa tunasikia ni kama walikuwa wanatumia mawe ama hama kugonga mahali walikuwa wanagonga, ila hatukuwa tunajua walikuwa wanagonga nini. When I was in the office, niliona soldier and the guys wakikuja juu kuna kioo. So mimi nikaamuka nikuje tupatane, then tukakutana kwa mlango. Wenye tulikutana kwa mlango wakaniuliza, ni wewe umepiga huyu? Nikamuuliza hapana, mimi nimekuwa kazi. Then after wakatuambia tulale chini flat na turudishe mikono nyuma. So we obeyed. Sasa venye walichukua tulifanywa hesabu juu walikuwa wamechanganya M-Pesa zetu zote. So hatungejua M-Pesa yako na yangu ni ngapi. So after kufanywa hesabu na supervisor ilipatikana yenye ilikuwa inapotea tu ni 5,000 ni kwa jumla. Jatend Migago mar wuoth e pacho ka oyango chike mag apaya ma piny owacho keto kaka yor thiro masiche masiko tuche pacho ka. E chenro makamano geto ahinya joriemb nyamburko mating'o jowuoth ma bende oyangore ni tiyo tok chik kendo keto ngima oganda kama rach. Brian Nyilima nigi ler. Midhiero mag masiche makoch mag apaya osekelo lal mar ngima, mwandu kod hinyruok e thuolo mokalo. Ajali za barabara ndio mbaya zaidi kuliko ugonjwa wowote Kenya na kuliko pombe yoyote na kuliko shida yote ile. Joriemb nyamburko mating'o ji ema yudo seyo mathoth kawachore ni gisebedo ka giriembo ataro mar chik ka moko kuomgi bende ok odewo ngima jowuoth. Ile dereva wa Naivasha alikuwa anapita kwa kazi wakati magari zingine zinapanga foleni kufuata barabara yenye nafaa. Piny owacho koro medo rido chike mag apaya mar geng'o masiche makinde ka kinde. Madereva wote kabla hawajapewa leseni tena watarudi kufanya mtihani kuona kama wako na uwezo ya kuendesha gari. Jatend Migago mar wuoth Kipchumba Murkomen oyango chikego ka olero ni gibiro nono kuonde tiegruok mag joriembo kendo tero joriembo e pim mag thieth mar yango ikruok margi ne wuodhe mag apaya. Tutapima kila dereva mwenye anaendesha gari ama bodaboda ya kubeba wananchi. Tutakupima uwezo wako ya afya ya kuweza kuendesha gari. Chikego bende biro dwaro ni joriembo doge timo penj mar riembo e ndara kapok omigi lesen manyien. Tutahakikisha kwamba those driver tukikuona kwa kamera ndio ule tunatumia maafisa wetu tunakusimamisha, unafainiwa pesa nyingi na leseni yako inaondolewa na utaendesha gari tena. Kaluwore gi duol mochung'ne chenro mag wang' apaya NTSA, masiche mag apaya osemedore kwan higani ka ipimo gi higa mokalo. Penjo mantie en ni chike ma ijiwogi bende biro konyo e duoko piny masiche mag apaya. Kaluwore ni moko kuom chikego osebetie kuom thuolo malach to masichego bende pedo medore ameda. Brian Nyilima, Ramogi TV.
Jatend piny William Ruto jiwo jotelo mondo ket maino margi e weche mag dongruok achiel gi bero ngima jopiny. Ruto manie limbe kaunti ma Meru wacho ni jopiny nigi ratiro mar yudo dongruok kowuok kuom jotelo mane giyiero. Ka oloso kinde nyasi mar yawo ayanga chenro mar kongo apeyni e kar chung'od bura ma Igembe North, Ruto nyiso josiasa mondo miye thuolo matiyo ne jopiny e kar siko goyo siasa. Ruto otene limbe makamano kod gavana ma Meru Kawera Mwangaza kod jatend migawo mar Puth Mithika Linturi. Na vile mumesikia, tumeweka mipango ya maji kama priority ya serikali ya Kenya kwa miaka 5 ijayo. Kati ya hizo miradi ya maji ambayo nilitangaza ya kwamba tutafanya dams zile kubwa karibu 100 Kenya. Kati ya hizo dams kubwa ambazo tutafanya Kenya, dams 8 ziko hapa Meru County. Dam ya High Grand Falls ambayo iko huko chini itatusaidia kuleta maji mpaka hapa Meru. Dam ya Kidhino ambayo tayari tumeidentify italeta maji Tharaka na Meru. Mimi vile vile nataka niwatangazie wakulima wa maziwa. Waziri ako hapa, dairy ya Nyambene hapa ambayo tuliweka pesa ya serikali imekwama kidogo. Mimi nataka niwaeleze waziri huyu atarudi hapa kwa hiyo maneno. Tunataka kuikamilisha kufikia mwezi wa 8. Mimi nitarudi hapa kufungua hiyo dairy ya watu wa Nyambene. Obila e kaunti ma Malindi medo dhi nyime kod kunyo buche mawachore ni noikie jomoko e bungu mashaka ola e kaunti ma Kilifi. Chenro makamano ni odiochieng' mar 2 kanyoro obila nogolo ringre ji 3 e puodho mawachore ni mar jayalo Paul Mackenzie mar Good News International. Ringre manyogol nyoro en mago mar miyo moko 2 kod nyathi achiel. Ichich ni joma oiki e bunguno nyalo bedo ni nowito ngimagi kaluwore kod puonj magalagala maketo ji e tweyo nyaka tho. Mino jatend migepe Tesi Mudavadi ojiwo mine mondo riwre e grube mar yudo omenda e aguch mine mong'ere kaka Women Enterprise Fund. Kane oloso e boma ma Kamuruturi, kaunti ma Laikipia e kinde yango center moro mong'ere kaka Baraka Women Center, Tesi wacho ni nitiere thuolo mathoth ma joma mine nyalo tiyo godo e gerore. Tesi omedo ni rowere gi joma mine koyudo thuolo kony makaman to nyalo konyo e geng'o timbe maricho e kind rowere kaka tiyo gi yedhe mamero ji. Tesi bende wacho ni kiting'o mine malo to iting'o oganda duto. I am asking you, your Baraka Women Center, tafadhali mjiunde na Women's Enterprise Fund. This will make the women of Laikipia waendelee mbele. Pesa iko kwa serikali. Mulisikiza hiyo? Pesa iko wapi? Mjiunde na serikali, mjiinue. Naona Her Excellency ameanza kunisaidia kwa upande wa economic empowerment, kuhakikisha wamama wetu wamepata pesa kwa mifuko yao. Na ile kazi iko mbele yetu ni mingi. Kwa hivyo ningetaka kuuliza watu wale wamepatiwa these machines za kushona, computers, zile za nywele na beadwork. Mufanye kazi na nguvu. Kwa sababu tungetaka mshikane kwa hiyo vikundi. Seche gi makoro lor sikunde dwaro nitiere mondo jonyuol orit nyithindgi ahinya to mago manyiri e neno ni gigeng'o gigo manyalo rocho ratechgi kaka iye ma ohiu magikone to monogi tieko somo. Riwruok moro ma iluongo ni Let Girls Learn Initiative osechako puonjo rowere manyiri kaka ginyalo ritore giwegi e neno ni okoroch ratechgi. E romo magala moro mane oluonge kar dak mar Abuore e kaunti ma Kisumu, rowere go bende ne omi taulo mag ria kendo puonjgi kaka ginyalo rito ler margi kaka joma nyiri. Riwruogno nyaka sani osekonyo rowere maromo 500 e kaunti ma Kisumu. Wan gi nyithindo mantiere community marwa moae. Osemigi Let Girls Learn Initiative osemiyogi sanitary towels ma konyogi miyo ok gidhi
mondo gi engage e early sex manyalo miyo ketho ngimagi. Samwa miyogi ma konyogi ni ka ng'ato okwayo gi osiep to ok ginyal timo nikech gimoro amora ma gidwaro machiel kuom gi en sanitary towels ma nyaka gidwar monthly gintiere godo. Gimachielo inyalo yudo ni nyathi manyako oonge gika chalo panties. Organization e community wa ochiwo panties ma konyo nyithindo manyiri miyo ok ginyal dhi oko mondo giyud jogo mamoko manyalo ketho future margi. Wan kae kaka nyiri mondo wamedre paro mek ng'eyo kaka wanyalo kedo gi HIV and AIDS. To Let's Girl Initiative osekonyowa kaka nyiri mondo wamed bedo gi mijing'o gi chir kaka nyiri. Osemiyowa sanitary pads kaka nyiri. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka noyuoro e nyasi mar yango chenro mar pi mitimo kod riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka We Care for Humanity mane timore Katuluni e kar chung' od bura ma Mwingi Central. Kalonzo mane oten kod jotelo mamoko e wuodhno kotelnegi kod jaod bura ma Mwingi Central Dr. Gideon Mulyugi bende okwayo tend kaunti ma Kitui mondo okop moko kuom chenro mag riwruoge ma ok mag piny owacho kendo kuny kisima matiyo kod sola e gwenge duto mondo konye tieko nok mar pi e kaunti no. Apisa riwruok mar We Care for Humanity mawuok e piny Philippines Maria Torres wacho ni ne ochako chenro no mar pi mar reso oganda. Office, that is GAF, through the CDF, we get a way to empower our people, to empower our women, and even for food sustainability, because through this they can do a bit of a garden farm. And our people will be able to get food. So thank you so much. This is it's a small initiative, but a very big contribution to the community. So we encourage the other county government, local governments to do the same. It is terrible. They never seem to learn because the world is changing, and these are change agents. Yes. What we have there are change agents to make the world better, livable. Now you can imagine this small kashamba here. Certainly hata mvua ikienda, we know huyu atapata chakula. Kweli, through a shallow well. So although we give up sometimes because of the seasonal rivers, there are very many. And all we need to do is to identify the sightings for the shallow wells and put as many of them as possible. Nyakoromo gimano bene makelo e giko mar